E chenro mar odiochieng' kwe, Gavana ma Kisumu Nyanza kod Commissioner ma Nyanza Flora Moroa okwedo lwenje mosebedo kadhi nyime tong' e kauntis alwora ma Nyanza. Kuom mago, obila okwedo kweth njore mar rocho kwe e kauntis ma Migori gi Narok, kendo wacho negi mondo mi gichiw gige lweny ne obila kapok piny owacho tiyo gi yore mamoko mar kawo gige lweny go. Olero dongruok mosebedo twak e kind jotend kaunti ma Kericho gi Kisumu e lwenj tong' mosebedo sondu. Gavana Nyong'o ne ojiwo kendo kwayo oganda mondo mi oti gi yore mag mbaka e thego lwenje mag tong'go. Through its our border between Migori and Narok has recently experienced a lot of issues, and I want to assure the people of Migori County that the government is doing everything possible to make sure that that place is peaceful. And one of the main activities that soon we are going to start is disarmament, because we realize that both sides of our counties, that is both Migori and Narok, we have people who are keeping illicit arms, and I would like to request those people to surrender the illegal arms that they could be having before the government comes for them. The time has come for Kenya to definitively and justly address all internal border issues, as we have done with Kericho and Nandi. Here in our community, we have chosen dialogue over division. Through our partnership with NCIC, community elders, and leaders from both sides of the aisle, we have made tangible progress in Sondu region. We have chosen to sit together, to listen, and to find common ground. This is the hard necessary for work in peace building. Jokenya kwa mondo nyakwe kinde ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mar higa ma 2027. Jotelo mopogore opogore wacho ni en ting' mar oganda duto